To kwaluoni tho mar jafwambo ma Pakistan nyakoramga Juang ringre jafwambo ma japiny Pakistan manyoro nonegi manonegi e pacho ka ikone oter kod ndege kidoke nyaka e piny Pakistan. Wachno yang kod minode Javeria Sidik mane nyoro ndiko e mbui mare ka onyiso picha mar mosenindo ka iketo e nyamburko matin kendo ondiko ni mai ringre mosenindo Mohammed Arshad. Motelo ne mano Sidik ne onyiso lit mare kama kowacho kanyo ni chuore dok manadala kaka ringre kowacho ni piny owacho mar Kenya nyaka koro migi duoko e witho mar motelo mosenindo no mane en japiny Pakistan kanyo Shehbaz Sharif mane en jafwambo kendo piny Pakistan ogolo chik ne migawo mar arita mondo chan chenro duto maduoko ringre jafwambo no pacho ma onge ng'ukni.